Jodito e duond bura mar NARC Kenya okoni ogai mar duond burano Martha Karua ema biro ting'o bendera mar duond burano e yiero ma higa 2027 ka giloso e kaunti ma Isiolo. Jotelogo omedo jiwo jodak ma Isiolo mondo omed donjo e chama mar NARC man kod mbi mar kawo tend piny e yiero mabiro. Jagoro maduong' mar NARC Kenya Paul Gichuki okoni jo Kenya oikore mar yiero jatelo makare ma en Martha Karua. Gichuki okoni Karua kod duond buche pod onyonore e riwruok mar Azimio motegno kata odoko ni lek mare en bedo e debe kaka jalar kom maduong'. Wananchi wote wa Isiolo wajiunge na Kenya kwa sababu ndio chama ya kusema na kutenda, na hiyo ni mzuri kwa sababu kwa sahi wajue president wetu atakuwa na Kenya 2027 kwa sababu Raila anaenda kwa hiyo kiti ingine ya juu, yani kubwa kuliko hata ya president ya Kenya, na kwa hivyo tutaunga mkono Martha Karua juu chini mpaka aweze kupata hiyo kiti. Msimamo wa NARC Kenya kwa hiyo ripoti ambayo inaitwa NADCO report ni kwamba NADCO report ilianzishwa ndio iangalie masilahi ya Mkenya, lakini kwa wakati huu vile tunaona katika NARC Kenya, hiyo matarajio yote ambayo ilikuwa inaongozwa na kitu inaitwa cost of living, gharama ya maisha ambayo haiko kwa meza wakati huu. Tunaona hiyo NADCO report haina faida kwa Mkenya, na sisi hatuna kwa hiyo njia, hatuko kwa hiyo njia ya NADCO report. Tunasema iendelee, lakini kwa sasa vile maoni yetu ni kwamba hiyo report inaangazia tu masilahi ya wakubwa, kwa sababu ni vyeo vinatengenezwa na hiyo report. Sasa afadhali turudi kwa mama. Sisi kina mama, hata kama ni wanaume hawezi pigia Martha Karua kura, sisi wanawake tutapigia. Kwa Kenya sisi wanawake wote, Mungu ataingia kila mwanamke ndani ya roho yake, yote apate njia Mama Karua.